Kwa mbele ni moko kuom majodak ma Ndindiruku e kaunti ma Kirinyaga osebedo ka keto dend jomotho e gunia kapok giiko. Kaluwore kod Alexander Nzomo kod Peter Ngugi, nengo mar nyiewo gunia ni piny kendo ketgi gi tich matek. Odiochieng' manyoro MCA ma Tebere Peter Karinga noreso ringre mosenindo Njeru Ndiga manoriko osekete gunia kendo ni rito iki. MCA no kata kamano ne onyiewo sandugno manotigo e iko ringre no bang'e. Jodolo manoyuoro ikno nokwedo mokalo tim machal kod mano. Hakukuwa na kitu yoyote tungeuza ndio tusaidia Njeru. Tafadhali, hii dunia tumepitwa na ule wakati wa kuzika watu kwa gunia. Ikiwa mtu ambaye hajaingia kwa group ya mazishi, tafadhali, hilo ni jambo la kwanza. La pili, ni lazima tuende kanisa. Kwa sababu huyu angekuwa naenda kanisa, kanisa ingechukua jukumu ama hizo chama za mazishi. Nyakora mogi jatenda piny Kenya mar ariyo mosenindo